Rokamano nyako Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien mag migago kaka nasingo ni bang' yweyo machuok kende to wamedo sudo. Piny owacho biro chiwo omenda maromo milion 454 ne kaontis abich kapok iko omenda mag 2023-2024 orumo mar konyo e tieko gero apisi maduong' mag kaontis go. Kaontis go ting'o Tharaka Nithi, Lamu, Isiolo, Tana River kod Nyandarua ma gedo mar apisi magi osebedo kochung'. Okinyi ma kawuono governors mag counties go ne oketo kokgi e chenro mabiro neno ni omenda ma ichiwogo ochiw e yo makare ne gedogo. E chenro ma kama counties go biro golo kwan omenda gi atamalo 30 ka piny owacho mamalo chiwo omenda maromo kwan atamalo 70. Isiolo biro yudo milion 60, Lamu milion 48.8, Nyandarua milion 124, Tharaka Nithi milion 103 kata Tana River to biro yudo milion 121. Financing 70% of the project. Governors now will take over the conclusion of the construction of the county headquarters. There are obligations for every entity that is expected. As IGRTC, we will be left to be able to monitor the progress and we'll be able to be updating the summit. The projects are very old. Some of them as old as almost 10 years, others as old as 5. And you look at the weather condition, we will not be able to achieve what we intended to achieve in the first place.